chenro mar ng'ich welo ni chik mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto mar yawo thuolo kata keto yot e chenro mar chiwo opande ne oganda manie gwenge matong' osechako kete tim ka oganda e kaunti ma Migori ma odak e gwenge ma ogoyo tong' kod piny Tanzania wacho ni sani giyudo yot e yudo opande. Jojuma nigi ler mar wachni. Chenro mar goyo kogna sasa ne jogo modwaro opande mawuok e counties e piny Kenya ma ogoyo tong' kod piny mamoko ma osebedo ka itime piny Kenya ka ochakore higni mar 1990 yando osebedo ka kelo pek ne moko kuom jogo eko madwaro opande. Kata kamano chik mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto obedo ni okete gazet mar piny owacho machungo chenro mar goyo kogno sasa ne jogo madwaro opande mawuok e counties ma ogoyo tong' kod piny mamoko osekelo gen mathoth ne oganda e kaunti ma Migori to ahinya mago modak e gwengego mabende koro go tong' kod pinyno mar Tanzania kaachiel kod Uganda. Ne watim nonro e gwenge mag Kaler kod mamoko e kaunti ma Migori ma ogoyo tong' kod pinyno mar Tanzania marango pone chikni oseketie tim. Kamano sani wagoyo erokamano ne sirikal mar Kenya kotelma gi president marwa William Samoei Ruto kuom golonwa chik ni mondo kipande okaw free. Nyongwa bedo gi sirem ka Tanganyika samo ka in gi Tanganyika ka kidhi modhi jonyuole modho nwangi ka muchako duogi bedo matek. Koro wagone rais erokamano kichukelo nwa yot masani maber. Moko kuom jo Kenya mokendo e pinyno mar Tanzania ma osbedo kod pek mayudo opande ne wakeynigi sani nitie kod geno. Sani ginyuomo mon ma Tanzania modhuro nyi Tanzania ni kopwago poda ka wan joluo te gi joloka ka koro ginyombo kono koro nyocha tek mondo mi gikaw kipande sani ging'eny. Eting ne gi pek nikech iyudo ka ji nigi income samoro ne piny ng'ato gombo kawo kipande to pesa onge. Erika Kungo majadak e gwego Makaler wacho ni yando setemo manyo pande ne min ode mawuok e pinyno mar Tanzania kuom higni maromo 3 kata kamano yando osebedo kod pek kabende wacho ni chik mogol kod piny owacho ni koro okelo geno. Oda Tanzania to sebedo kodak kamano maonge opande to chandowa wagombo mondo mi wayud kaka nyalo yudo. Sani koro higa 3 motegno kapok obedo gi ID. Kang manyaka nyadhi ka register. Jalup Commissioner mar Sub-County ma Kuria West mabende ogoyo tong' kod pinyno mar Tanzania Andrew Mwiti wacho ni chikni mano gol kod piny owacho osekelo yot ne jo Kenya mathoth manido pek e yudo pande. It was tedious, it was time consuming, and it was also subject to manipulation by mostly politicians. Mwiti wane kata mano omenda ma ichulo mar opande ma ogol oko kod piny owacho bende okelo yot ne oganda. Amount of fees that were initially charged, the NPR or those that we call not previously registered were expected previously to pay 300 shillings, but this was also through the presidential directive removed. Jalup County Commissioner wacho ne giseketo kenge maber maneno ne jogo mok jo Kenya okoyudo thuolo mayudo opande pacho kae e tok chik. Every month, all those who have applied for these IDs will go through their list and share also the list with other relevant government agencies who will also assist in ascertaining whether there is anybody who has actually applied but is not a register, is not a Kenyan or does not live within the boundaries of Kenya. George Juma, Ramogi TV, Migori.